Ma en radio, ma en Ramogi TV, walendo ni achiel kachiel kowuok e log tich mar kar fwambo maduong' moloyo pacho kairi mong'ere kaka Communication Center Nairobi. Wayudore wang' apaya mar Maalim Juma Road kiweyo Dennis Pritt, kama bende waloso, wafwambo kendo wakeyo ni weche manyien kinde ka kinde kowuok e Ramogi TV. Waikore makare gi weche manyien mag migago, to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Kijana akajaribu kuovertake magari mane ambayo yalikuwa mbele yake, lakini bahati mbaya akawa sasa amepotoka kwa barabara, akaingia kwenye basi chini na vijana wote wamefariki hapo hapo. Ji ang'wen owito ngimagi e masich apaya e apaya ma Kisii kochomo Kilgoris. Kendo kata ka udhi e kuonde moriwo ji kon gi koni kata rombe mag siasa, ubed ka uikoru nyayo weche mag kwe. E ndalo maka wanyayo kwe to wanyalo dak e alwora maber, kendo kata pinywa mar Kenya nyalo bedo maber. Jodolo jiwo josiasa mondo bed jogo mobidhore kendo nyayo siasa mag kwe motelo ne yiero maduong' mabiro. Hapo ndani kuna wale wanaona wametosha kukuwa deputy president. Tutatoa mmoja wao akuwe deputy president. Wang'ang'ane kwa sababu hiyo ni demokrasia. Jagoro maduong' ma duond bura mar ODM Catherine Omanyo oyango ni duond bura no oriere tir gi chenro mage. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Chwo ang'wen ma hikgi e diere manoidho apiko owito ngimagi e masira makoch mar apaya mane otimore odhiambo chieng' tich abich e gwenge ma Nyansiongo e kach ng'od bura ma Bobasi e wang' apaya ma Kisii kochomo Kilgoris tok apiko mane giidho tuomore rigiri kod bas ma sikul mane temo kalo nyamburko moko. Kaluwore kod joneno, chwo ang'wen go mapok oyangi manoidho apiko ne temo kadho nyamburko moko e seche mane giyudore e masirano, kendo tuomore rigiri kod bas ma sikul mane bende omiyo giwito ngimagi. Ringregi notere kar kano ringruok mar od thieth ma Ogembo ka obila osechako timo nonro ewi masirano. Wanatoka kutoka Nyansakia, wametoka main road ya Kisii Kilgoris wakielekea Ugembo. So kupanda hiyo mlima ya kwenda Musiabano ndio wakakutana na gari ya basi ya shule ambao walikuwa wanaovertake gari tatu. So wakagongana hana kwa hana. Kuna pikipiki ilikuwa inaendeshwa na vijana wakiwa wamebebana wane kutoka pande ya Kisii kufika hapa kwa hii kona ambayo kwa hapa chini mahali mnaona naonyesha hii pande ya chini hapa. Kijana akajaribu kuovertake magari mane ambayo yalikuwa mbele yake, lakini bahati mbaya akawa sasa amepotoka kwa barabara, akaingia kwenye basi chini na vijana wote wamefariki hapo hapo, na sasa hivi wamepelekwa mocheni. Jagoro maduong' ma duond bura mar ODM Catherine Omanyo okwedo paro mawachore ni duond bura mar ODM ng'injore matindo e kinde magigo siasa mar manyo kom jalup jatend piny. Kolose skul primar mar Okisimo e kach ng'od bura ma Teso South, Omanyo wacho ni gitimo nonro mar manyo ng'at achiel mabiro bede kom ma jalup jatend piny. Omanyo bendo medo siro sirkan manywanda kowacho ni gibiro loso riwruok ma duond buche mar manyo loch e yiero maduong' mabiro. Kwa ODM tunapofanya mazungumzo na UDA tutahakikisha kwamba tunafuata katiba ya ODM. Hapo ndani kuna wale wanaona wametosha kukuwa deputy president. Tutatoa mmoja wao akuwe deputy president. So hata kule Coast ama Western ama wapi, kila mtu anasema mimi pia niko na wetu, mimi pia niko na wangu. Mimi usema jirani akizaa na wewe fanya nini? Jirani akisomesha na wewe fanya nini? Saa zile wanasema toeni sasa. Hata sisi tunasukuma wetu. Wang'ang'ane kwa sababu hiyo ni demokrasia. Na chama yetu ya ODM inapenda demokrasia. Alafu baadaye tutarudi in-house kama chama ya ODM tuseme fulani wacha aende ya represent sisi. Na wale ambao watakuwa pia walikuwa na hiyo wanamezea mate,
bado kuna appointments ziko watapewa, so it is a win-win situation. Jata cheno maduon bura ma DCP Mithika Linturi owacho ni duon burano ok bidonjo e riwruok mar Azimio kata riwruok machielo gi sani. Koloso e kinde nyasi mar romo kod joriemb bodaboda e kachung' od bura ma Imenti North e kaunti ma Meru, Linturi nowacho ni jotend duond buche mobalo gi sirikal mondo mi ochimre tir kod ndikruok mag jokanyo mar bedo kod mbi e kinde ma gibiro bedo e mesa maloso riwruok. Linturi nomedo ni twak mar manyo riwruok biro bedo bang'e ka yiero maduong' chiegni, kama duond burano kod duond buche mamoko biro dwaro jokwadh bandera margi. Jatelo no bende wacho ni jotelo moko mobalo gi sirikal nenore ni nyalo ndhogogi. Si wakati wa kusema nani anaingia Azimio, nani anaingia wapi. Hapana. Kazi yangu ile niko naye saa hii kama Mithika Linturi na viongozi hawa tuko nao ni kuconsolidate Meru, kujaribu kuweka Meru pamoja. Meru saa hii kuna 949,506 votes ile imeandikishwa. Tunataka kusiongeza siende zaidi ya milioni 1. Jalupo gai maduon bura ma Jubilee Fred Matiang'i owacho ni okoikore mar tiyo kanyakla kod jotelo maungo sirikal lwedo, kowacho ni en obiro mana winjo gima jopiny wachone. Koloso e kinde nyasi mar ik mar nyamin MCA ma Iben Steve Arika achieng' tich abich e kachung' od bura ma Nyaribari Chache, Matiang'i nowacho noikore mar tiyo kod jotelo mamoko maneno ni giyudo loch e yiero maduong' mabiro. Matiang'i bende notiyo kod thuolono mar kwedo tim mar tiyo kod ojende e rocho rombe mag siasa e kinde ni ma Kenya ochimo yiero, kowacho ni piny Kenya dwaro rieko makare ma siasa kata tok yiero maduong' mabiro. Tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, lakini sio kwa serikali. Mimi sasa nasema ukweli, mimi nawaunga mkono hawa viongozi wa kanisa, vile wamesema tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuweke amani hata wakati wa uchaguzi, na tuwaheshimu viongozi wetu. Wale wako kwa ofisi tuwaheshimu, wale ambao wanataka kutafuta tuwaheshimu. Mwenyezi Mungu atatuamulia tukienda mbele, lakini tusilete uhasama kwa watu wetu. Watu wapigane, wauane kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi unakuja na unaenda. Hatuwezi kuwa watu wetu kwa sababu ya uchaguzi tunapeleka watu kwa matanga sijui wapi kupigana. Tusifanye hiyo maneno. Kweth jodolo mawuok e kaunti ma Homa Bay koro dwani josiasa mondo bed joma obidhore kendo nyasiasa mar kwe ka githegore kod tim mar tiyo gi rowere yo marach mar kelo koko e rombe mag siasa motelo ne yiero mabiro. Jodologo eko mane loso kagane ka chung' od bura marangwe e kinde nyasi mar iko ma jadolo Damianus Okuko mane otho ka jahigni 105. Jodologo eko kotelnegi kod Bishop John Mbai mar Full Gospel Churches of Kenya ne okoni kit siasa mar tulo ma osebedo e kinde ka kinde gwenge mopogore ka en gino mathiro weche mag dongruok e pacho ka. Gikone josiasa mondo katiyo marach gi rowere mar kelo koko kata rocho kwe rombe mag galamoro to nego gimanynegi tije. Wasebedo kawa wacho wach mar kwe okang' maduong' mondo mi kinde ka kinde kama wantiere kata kama untie kaka joma tindo mondo unya kwe, kendo kata ka udhi e kuonde moriwo ji kon gi koni kata rombe mag siasa ubed ka uikoru nyayo weche mag kwe. E ndalo maka wanyayo kwe to wanyalo dak e alwora maber. Sama wantie joma tindo koro dwahero koko kendo gidwa wuotha ka oging'eyo ni tang'o, kendo samoro jomoko tiyo kodgi e yo marach. An dawach ni Nyasaye madpar joma kamago mondo wadong' ka wang'eyo ni mondo wadag e pinyni gi kwe nyaka wan be wadwar kwe. An bende gima dakwa maduong' ahinya en kwe, nikech ka wabedo kod kwe e piny thurwa ka to kata bed ni weche tek machal nade, to ka kwe nitie to wan kod yot mar riwruok kanyakla kaeto watimo gima ber mamiyo wadwa moro kata nyaminwa moro kata nyathiwa moro nyalo yudo okang' monyalo goyo e pek ma enie. Jomitiyogo kaka guns joma tindo mondo sirikal bende odonjre gi guns go, nyithindo matindo ma ketho ngimagi kapod tindo nikech guns. Dawa her mondo wapuonjre kodi kata wan jonyuol
mondo giwe weti kodgi mondo gi ng'ato ngimane makiny. Sirikal kokalo kuom duol mochung'ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority ochako ayanga chenro mar keyo pi e puothe gwenge ma Suba mong'ere kaka Suba Cluster Irrigation Development Project madhi muonyo omenda maromo siling bilion 1.7 majiwo chenro mar pur kod pith e alworano. Chenrono ma ibiro tim e thuolo mar higni 2 biro konyo jopiny e gwenge ma Suba South kod Suba North e yore mag puro kothe kata pidho kothe mopogore opogore, olembe, alode kod pith mar neno ni gibedo gi mwandu e lwetgi. Jatend migawo mar omenda John Badi manoloso e kachung'ol bura ma Suba South e kinde manoyawo ayanga gedo mar chenrono nokoni migawo mar omenda oseketo pesa moromo mar neno ni chenrono tim motieki e bwo higni 2 mabiro mondo mi jopiny ochak tiyo kode. Bende nokone rowere mawuok e alworano kono mondo ikre mar biro tiyo gi pigno e chenro mag pur. To Suba Cluster ni omako nyamaji kaka Moses wachonu nyagidha nyaka odonje Homa Bay be Rang'wena ne kanyo to nitie Lambwe e kanyo to ningo bed ni machielo dhi nyaka temo nyaka irrigation Rusinga to bro nitie Gnyandiwa kore ka wan e Sindo ng'eyo gima lich miloso nu kae to gigi bedo biro debe ni onge gi Mbadinyang' nikech jok moko nyisowa ni hii ni haki yenu, ati maendeleo ni haki yenu, there is nothing special. Lakini kama ni haki yetu, si imekuwa kwa mipango miaka mingi. Why did it have to wait for John Badi mondo koka gitimre? Kembe 33 mag pi e counties 19 dhi yudo sir kowuok kuom chenro mar pi moketne omenda maromo bilion 40 mondo gibed kod nyalo mar chwalo pi maler e kor gwenge e counties go. Chenrono itimo kokalo e lek mar 2023 nyaka 2030 kendo yudo sir mar omenda kowuok e bengi mar piny mangima kod sirikal mamalo kendo dhi konyo kembe mag pi mondo mi oting' malo chenro mag keyo pi kod duoko piny nengo mamalo mar pi. Kaluwore kod Ruth Ng'ang'a ma en maneja maduong' e kambi mar aguch dongruok mar Water Trust Fund, chenrono biro konyo kembe mag pi e yudo omenda mondo mi gike pi e kor gwenge mande nodong' chien e chenro mokalo. The Kenya Wash program is in 19 counties, and the utilities of those counties, which are 33 in number, the program focuses on improving the governance, the compliance of our utilities, improving the operational efficiency, and ultimately increasing or enhancing the credit worthiness of our utilities so that they can be able to access commercial financing and they can also be able to access private capital. If we take non-revenue water, for example, as a normal thing, then we settle on non-revenue water as being a normal thing. But if we are offering other aspects that can be able to reduce the non-revenue water through human management, that is the role that brought us here actually, that we have showcased them, we have told them what needs to happen to the human who is managing all this infrastructure to reduce non-revenue water. So if we are able to give the WSPs and the other development agencies pipes on credit facility or infrastructure, they're able to do the projects on a timely basis, and they're able to recoup their funds through that process. Jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo ti kod lony manyasani mondo mi giyud nweng'o mabup e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi moserocho chenro mag pur e piny Kenya kod pinje malibamba. George Juma nigi ler mathoth. Nyasi manyiso chenro mag pur mopogore opogore kod lony manyasani ma ijiwo jopur mondo koro tigo mondo gimed nweng'o margi. Nyasi manobagi e alap mar Rongo Stadium ne oywayo jopur mopogore opogore kod jolony mathoth. Jopur moting'o rawere matimo chenro mag pur mopogore opogore ne onyiso kit pur mopogore opogore kod kothe matimo maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Now, if you check our climate is very much unreliable, very much unpredictable. You can't rely on rains. So if you do these irrigation systems like drip, you go off season. When you go off season, that means you will fetch high demands. As the FAO, we remain extremely committed
to working closely with the government of Kenya, the county governments, farmers, research institutions, other development partners, and even the private sector to promote sustainable agriculture, food security, climate resilience, and inclusive rural development. We still have a lot of money that remains in the NAV CDP accounts that have not been claimed because our farmers are not saving. Our farmers are not joining the circles so that you can be able to benefit from the matching grants. Jatend migao mar pur e kaunti migo Lucas Musenda kod Tito Arunga matiwruogno mar Food and Agriculture Organization e kinde twak margi ne ojiwo jopur mondo oti kod lony mopogore opogore manyalo miyo giyud keyo maber e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Therefore, they call for innovation, collaboration, and investment. I am encouraged to see the impressive participation of the exhibitors. I think there were over 40 exhibitors that we have. Migao mar pur e kaunti migo Lucas Musenda ne owacho ni ten kaunti ma Migori oseketo okenge mopogore opogore ma oting'o ndiko jogo machiwo puonj ne jopur mondo koro konygi e medo keyo maggi. We have been able to increase the number of our extension workers by nearly 65 new extension workers that have been recruited during Dr. Chilo Ayako and Musenda's tenure in office over the last three and a half years or so. Nyisruok ni mar kit pur kwanda were mathoth ne oyangore ni osedonjo wechego mag pur kaka ohala e kaunti ma Migori. Shoma kamae daher jiwo kaunti ni kaber to gikete kata bang' dweche moko adek ma kendo kelo yudhe machiegni ka giwinjo shoni ni kamoro odhi oneno gimineno gi wang'i yot mondo itim moloyo mopimni kata miwinjo. Given a mandate to train 15 youths from Kuria West on horticulture farming. So as we are speaking, I've got 15 trainees as a courtesy of Nyota funds, and they are getting something out of it. Ruth Akoth matimo pur mar alode manyachon mabende ong'ere kaka kienyeji e gweng' mar Oyani e sub-county ma Uriri wacho ni en kod rawere mathoth oseyudo nweng'o maber ka okalo kuom pur mar ohala. Aher mondo ajiw yudhe te manie Migori County ni wadonjure pur en gima chudo mapiyo. Wawe rito ni ondikwa wadonje pur. Jopur bende jiwo mondo koro ti kod kothe manyachon kod yore manyasani kod manyachon manyalo miyo giyud nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Nigi olembe kendo wan gi yedhe, wapuro yedhe to golembe, kasto kendo wapuonjo jopur e weche mag loso mbolea kendo weche mag pitho, weche duto te matimore puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi yweyo mokwongo, wadugo bang' thuolo machok. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Yeah.
Mondo yud wenda ni kaka skiza ting mari dimana *880*419#. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'engno. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chien. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Machiegni kendo e sechegi ma kwan ma jotim limbe medore ka rito lee mag bunge ma Masai Mara maneno kit lee mopogore opogore. Moko kuom jotim limbe kod jotim ohala onyiso mor mamalo kaluwore kod ohala momako mach e gwengego e kinde ma irito ne lee mar kido mar wildebeest kadok nyaka e kar rito lee ma Serengeti e piny libamba ma Tanzania ka gikalo aora Mara. Oyangore ni Kenya ni e thuolo maber mar timo ohala mar limbe kod piny mangima e kinde mar romo mokwongo mar 2026. Od bura ma kaunti ma Narok nokoro medruok choko mar osuru kata bed ni buok mane nitiere e wi muoch mar tuo mar Ebola kod ng'anyo ma thoro timore pacho ka. And here with my family and my wife, Narisie. We came to the Mara about 2-3 days ago. I've already been here once before. My wife is part Maasai, and so just after we got married, we came the first time to experience Kenya. And this time around, we wanted to bring our family. We have 3 beautiful children that are beside me causing trouble, and we are here, wanted to show them their culture, my wife's culture, my wife's background, their family. We came to Masai Mara National Reserve, and we expect to see a lot of things, a lot of animals, all those things. We expect to have fun, interact, see all the animals. Yeah. I like this place. It's very beautiful. I see many animals, and of course the water is good. Big fire. Big fire. You cross the river. Yes. Mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye kawuono wamenyo ni jakedo kendo thuon luo Achieng' Oneko. Oneko ne en achiel kuom ji 6 mano yangore kaka jo Kapenguria 6. Tacha jata cheno ni Walter Nyambaga nigi mathoth kaka Oneko nochako sombe Chianda kapok noyudore ka ngimane osiko mane jela kod jowetene moloso. Wende makunye kar chung' od bura mar Riede County ma Siaya. Wanie dala Achieng' Oneko mondo wayud mbaka. Oneko nochako sombe kure. En onyuole 1920 kunya ka Uyoma. Gik hini 10 gi bathe kanyo. Abich kanyo ero. Odonje ndalo cha niluongo ni Chianda sector. Emosome. Somo kanyo mokalo penj midhiga secondary. Ma oluonge Maseno School. Sombe ne okurumo gi kanyo kende to nomedo sudo. Buk ni apani en sikan wachne en sidinja 4. Mokwongo en kako dak kapodo nyathi kodhi e skul modhi nyaka gine Maseno makoro ka okwa kar kanyo to odhi e meteorological department. Yes. Mana achiel mano oketo gine wuok ne Uyoma kodhi ka ubro wuotho nyaka kuma koro nochake. Ng'ane Kidi Francis jatelo makanyo mar skul
no recommend ni mondo tim ang'ono o dhi oti en okwongo nodwa ni mondo dhi e medical field to ne owacho ni wadwa ni mondo idhi tim weather ma kaje kaka ne odonjo meteorological department mandalo kaka ni luongi. Oneko nochako tije e migawo mochung' ne koro lwasi to kod chenro mag menyo lokruok mag kor lwasi. Ne kochopo kanyo to noyudo secretary mar jatelo makanyo mane en Masungu. Ochako puonje typewriting. To ne nitie be jarateng' moro kanyo mane iluongo ne ng'at makoro bang'e nobedo government witness against Mau or Kapenguria 6. Baso yudo kanyo koro nyako ni emopuonje typewriting. Moko bet kanyo motimo ang'o obedo trained maber. Nochako tich kanyo ero. Okay. E kinde no wuowi ne chako make e kinde no chako tudore kod weche mag fombo kaka jandiko mang'ula pachoka. Ka pod tiyo gi jo meteorological department notimo gik moko on the side bende. Yes. Nopuonjre bedo journalist. Ma gimotimre nodhi e training. Musungu mone nitie mane tiyo gi jo East African Standard kaka ne iluonge ndalono. Ema nopuonje ong'e gine typewriting to puonje bende journalism. Koro notimo gino part time. Osomo kose ai tich to dhi osomo gini to Musungu ni gine traine. Kaka nyalo bedo. Mobedo journalist mar East African Standard. To be mane mokonye momiyo giwemo gi Jomo Kenyatta. Okay. Mokwongo Oneko no en nying maduong' ma ji expect gik moko mang'eny kuom. Yes. Kata mana kaka iwuotho, kaka ichal e community, gik mitimo. Magi the challenges. Koro ka idhi koni kata idhi koni, ji neno mana Oneko cha ema ji neno. Mage challenge. Nito itimo ang'o ma in wuod Oneko no kata in jak Oneko no. Chal nade. Koro ging'iyo ni wuoyi ni nyaka obed ni kwa winjo wach mar Kenyatta. Winjo kia ng'ane Mboya gini. Kanyo monego wakete mokwongo. Koro mage challenge mobedo. Kuom kinde ka kinde ne ndiko mare ne kete rameny kod sirikal. Ka wach mar adier wan ok wadonge kor gweng' ka. An e ng'at mokwongo to an gi baba na gi mama na Nairobi. Ma koro Nairobi kanyo bende ema donge. To bang'e ka koro mzee itere jela. De kwa dugo dala ka. Kwa dugo dala ka 52 kose make. Koro neonge kaka ne wanyalo dak Nairobi. Donje siasa ka koro ndiko. Tae siasa no oyudo ni ji coverage mar piny ne pok obedo maber ahinya. Luo land koni ji ne pod kong'e weche moko matimre malo Nairobi kono kata Central Province. Koro chako gazet moro miluongo ni Ramogi. Ramogi ni ema koro ondike weche mag ang'ono mag siasa mag Kenyatta to kaka gitimo gik moko. En ajanel to bende ka wach mar adier Kenyatta oromogo ka en journalist. Ma ne okabaga no will assigned ni mondo okaba Kenyatta. To chieng' moro in coverage mamare noluwoga Kenyatta to kaka ng'eni mzee be ne rwakre maber. Chieng' moro Kenyatta oluonge ni kijana bi ane ka. In chiko iluwa ni in itiyo ni sirikal. Tiyo ni sirikal nyiso ni tiyo ni colonial government. Akone anta tiyo ni East Africa Standard okana sirikal. Eko kalure kod gombo keto ratiro mag oganda e lai noyudore ka oloso motegno kosiro kaka oganda nyalo yudo ratichgi.
mokwongo 52 ne an jahigni ariyo gi nus. Koro ok nang'e gik mang'eny. An onyuola 49. Bas kar kanyo to ok anene kendo kosemake nyaka 1959. Manyiso ni an owadwa maduong' miluongo ni Dr. Ongonga Achieng' en onene nikech onyuole 45 en jahigni abiriyo kanyo, auchiel abiriyo kanyo. To owadwa matin maluwa miluongo ni Lwando Neko en koka nonyuole. Koro an to 52 nyaka 59 an ok nang'e no chal nade. Ne nitie gino moro achiel kende, picha moro achiel kende mane gigo gi Oluoch Okelo ma nang'iyoga iwachona ni mane wuoru. An pok nanene. Bas koro an anene e detention camp Marsabit kwa dhi lime mwabet kar kanyo higni 2 ka wan e detention camp. Jela mokwongo ne en 1952. Omake October 20th. To komake kende omake gi jogine moko bende gi jok miwacho ni Kapenguria 6. Gine jok mane inyalo maki. To Mau fighters nok inyalo mako nikech gin guerrilla movement. Jomokine ang'ono e joma inyalo ne ng'ane odak kama ng'ane odak kama odak kama. Tema nokelo wach mar Kapenguria 6. Kapenguria 6 mane kuma ne iyalo gie. Mano e telo mokwongo. Erokamano kuom thuolo mari Nyakaramogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago. Bang' thuolo machuok koromo saa 8 Ochieng' Emmanuel biro kelo ni paw tuke. Wachak wanere kendo bang'e. Nyinga Milton Ochieng', oriti masani.